thuolo mondo mimi wapachi weche mag hadhi tiyo kendo manyo dongruok mosebedo ka iwacho kod jod bura magodi mi wapachi weche machal kamago obedo gi thuolo mar somo e kinde ma wadhi nyime gi weche manyien. Jod bura ma Ugenya David Ochengo kwa jodak mar Imbo mar Kenya mondo kik donjre kod romo mag siasa e kinde ni ma piny owacho temo matek mar tego chumi mapachoka. Ochengo medo ni kinde mag siasa noserumo tok yiero ka koro onge lokruok maduong' mar romo mag siasa dhi kelo. Kane lose kar chung'o bura mare ma Ugenya, Ochengo kwayo riwruok mar Azimio mondo bed gi twak kod piny owacho e lokruok mag dwaro kendo kwayo jo siasa mondo tii kanyakla mar bero piny Kenya kokalo siasa makare kod dongruok. I want all leaders in this country, let's summon the best of our instincts. Let's come together. Let's dialogue and get the best way out of the economic quagmire we are in today. Because if we don't do that, if we cause fracas, if we go to the streets with the economy doesn't grow, it still keeps going down. And even those of us who want to lead the country will have nothing to lead if the country burns. So the request I'm making to the political players that this is the time to pull together. This is the time to summon the best of our ideas and minds. Not to go to the streets, but to go to the boardrooms and plan how do we build back this economy better. And I hope that my people from Nyanza, from Western Kenya, we will see the need. You don't have to support the government of the day to build the economy. But you can decide that as a patriot, kama mzalendo, nitafanya kazi yangu penye niko ili uchumi ukue.